Piny Kenya dwaro maromo siling bilion 90 mar nyiewo masinde 36 mag thiedho kansa e kauntis mopogore opogore pacho kae. Moyange nyasi mar chako romo mar jiwo lwenj kedo kod kansa e boma Nairobi, kama bende oyange chenro mar kelo migepe duto kedo kod tuo mar kansa. Romo no yore kod jatend migawo mar thieth Duale ma opuoyo okang' ma migawo no osekawo ahinya to riwore kod riwruoge mamoko e duoko piny nengo mar thieth mar kansa. Kowuok kuom siling 120, jotuo mag kansa mag thuno kod koro biro tiyo mana gi siling 40,000 hayudo thieth e limbe ka limbe mar osiptal, mano kaluwore gi winjruok mar sh.9OB kod riwruok mar sh.9OB. Every day, more than 120 Kenyans are diagnosed. Every hour, families lose their loved ones. Each year, close to 29,000 lives are lost. These are not just numbers. They are people with names, families, and dreams. We're supposed to have 1 machine per million population. Kenya at the moment is standing at about 19 machines. So we have a deficit of about 36 machines. If you do a rough estimate, that will cost us about 90 billion Kenya shillings just to procure the linear accelerator. The burden of cancer is not just medical. It is economic, social, emotional, and psychological. For this reason, we must approach cancer not as a health issue alone, but as a national development priority that requires a multi-sectoral and multi-stakeholder approach. Mokom jod bura ma wakini koro dwaro mondo mi ket maino kendo nyuak lwedo e kedo gi lwenje ma kit chwech kod nek ma oyaye ma itimo ne jo amine.